Ekwaromogi en Sabirio tarik 22 dwe en maro chiko igama gana rio gi 25 intiere kama kare man mudi dweche manyien ma mesa maka weche manyien usiku ni gilak seche gi magi weche ma omiyo peke chendo mamigago. Emergency services and some critical services, we will not be extending credit to SHA. And the reason is, as we have said, we have already proven that SHA is a bad borrower and a bad debtor. Osiptende jigiwegi e bori ruok mar rufa olando ni gichungo tiyo kod okumba mar SHA kunde thieth magi kochakore kawuono. Had a swimming gala training, and during that incident, after having stayed there for about 1 minute and 5 seconds, and when they tried to resuscitate her, she was not responding. Ilo chako timo nonro bang japuonjre tho e pi school Masio Kimau Blessed Assurance Academy. The government is doing everything possible to make sure that that place is peaceful, and one of the main activities that soon we are going to start is disarmament. Tendarita Manyanza osingora ko rekod jomaundu marocha rite gwenge ma Migori kutingo pedho jopiny mani kod gige lweny ataro mar chik. Ekwaromogi nena ke intiere kanye thulen mari mar mondo mingo kod mbaka riade kauchiel nono ida chiel kachiel YouTube, Facebook kachiel kod X mara Mogi TV an minyalo chiel kachiel kokale Facebook page mara mar Ucheng Manuel wago kodi mbaka imia pachi weche manyien wakelo ni gilak seche gi bed kode chakruok nyaka gi ukawa chako ene anyola moro mawuok Syokimau e county wa Machakos yuakne skul Syokimau Blessed Assurance Academy bang thigi majigni 11 wito ngimane kinde mane gitimo tiegruok mar goya bali school kalure kod anyola mar Jael Nabalayo giwacho nyathigi ma grade 6 no wuok dala ma odhi skul e kinde mane gi ntiere skul no Masio Kimau Blessed Academy ne oterigi tiegruok mar goya bal kama ne onime ma owito ngimane. Anyola mar Jael Nabalayo kod dwaro mondo ten skul no lerne gi malongo gima notimore omiyo nyathigi no owito ngimane. Had a swimming gala training, and during that incident, our gate was found in the swimming pool after having stayed there for about 1 minute and 5 seconds. And when they tried to resuscitate her, she was not responding. When we arrived, we found our kid lifeless. We have lost our lovely daughter, and we are really heartbroken with this particular incident. What I can say is that as a family we've lost, and we are just waiting to see that we get to understand how this happened, and that will give us a reprieve as a family because it's so painful. En wach ma litainya wito nyathi Martin wan gigo ni biro tim nonro ewi wach ma chal kama. Ne chendo mar odiochieng' mar kwe Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kod Commissioner ma Nyanza Flora Murwa okwedo lwenje mosebedo kadhi nyime tong' counties ma alwora ma Nyanza. Kuom mago bila okwedo kweth njore marocho kwe counties ma Migori gi Narok kendo wacho negi mondo mi gichiw gige lweny ne obila kapok piny owacho tiyo gi yore mamoko mar kawo gige lweny kowuok kuomgi. Kole dongruok mosebedo twak gi jotende kaunti ma Kericho Kisumu wi lweny tong' mosebedo sondu, Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o ne ojiwo kendo kwayo oganda mondo ti gi yore mag mbaka kod loso thego lweny ma ntiere tong'go. Leaders of Kenya may not enjoy the peace. Through its solidarity. Our border between Migori and Narok has recently experienced a lot of issues, and I want to assure the people of Migori County that the government is doing everything possible to make sure that that place is peaceful, and one of the main activities that soon we are going to start is disarmament, because we realize that both sides of our counties, that is both Migori and Narok, we have people who are keeping illicit arms, and I would like to request those people to surrender the illegal arms that they could be having before the government comes for them. The time has come for Kenya to definitively and justly address all internal border issues, as we have done with Kericho and Nandi. Here in our community,
We have chosen dialogue over division. Through our partnership with NCIC, community elders, and leaders from both sides of the aisle, we have made tangible progress in Sondu region. We have chosen to sit together, to listen, and to find common ground. This is the hard necessary for work in peace building. Riwruok mar Kenya Legal and Ethical Issues Network on HIV and AIDS mano KELIN kotenore kod riwruoge mamoko maok mag piny owacho dwaro mondo mi piny owacho oket okenge makare mar rito nonro mar jogo mamanyo thieth kokalo e mbui kod data protection to ahinya jogo modak kod kute mag ayaki. Kutenore kod manya kwaro mogwa tudore kod Jojuma mondo mi waler kaka weche dhi nyime. George, erokamano kuom yudo thuolo mar mondo mi los kodwa gi lakseche gi chendo mar migago. En wach moganda osebedo ka ywakne mondo mi timie lokruok kata keti arita makare. Ahinya to kutenore kod nonro migolo mopogore opogore mag oganda kitiyo kod mbui to kod kuonde mamoko magi kane nonro magi mano data protection. Mi waler kutenore kod gino magi setwake kata magi geto yudo kotenore kod romo machal kama. Erokamano Vincent, en adieri kaka imedo wacho ni lony manyasani kata digital osebiro kendo itiyo kod sectors mathoth. Kamano mar thieth bende pok owe oko. Nitie gik mathoth ma bende oganda yudo ka okalo kuom lony manyasani ka owuok kuom mbui. Ka bende gima koro yok maduong' en ni yo mitiyo kod mbui to ahinya sama ng'ato golo nonro mage osebiro ka bende ok tige yo makare. Karo ma kawuono bende koro kelo oganda ma opogore opogore migepe mag thieth kod mago marruok mag oganda midendo kaka CSOs. Kama bende koro gitwak to en yo mage minyalo keti mag rito ahinya nonro mag oganda. To jogo ma bende osewuok oko mar manyo kata yo thieth yor mbui, ere kaka inyalo rit ratiro margi. Kapok aluongo ng'ama dhi wuoyo gani king'iyo nonro kata report manotim kod United Nations on Drugs and Crime higa mar 2020 noyango ni piny Kenya, jo Kenya joma sando ji ahinya kidhi e mbui mar X, yani gin bullies king'iyo gi e piny mangima. Ka bende mos ji mang'eny sama manonro gi mag yudo kata mane X gin tie gionge kod kwe mouse kelo luoro to ahinya mondo mi oganda mathoth koro pok wuok oko mar ahinya samoro nyiso kata mana manyo lony mathoth kata nonro mathoth ka okalo kuom mbui. Adwaro mondo wuok kod mokom jolony mang'eny to ang'o mwatimo bende nitie chike moro manyalo rito ratiro mag oganda to ahinya jogo matiyo kod mbui. Samo kawo nonro mari bende nitie kaka ritogi makare mondo koro kik gipilre oko ma bende koro nyalo dhi e mbui kendo jomoko ti kodgi marach bende koro osebedo ka kelo akweda to ahinya ne oganda. Adwaro ni mondo achak kodi mapiyo piyo biro gi ka king'iyo kacha. Adwaro ni chak gi nyinge watwak e weche mag rito ratiro mag oganda to ahinya weche mag thieth kokalo kuom mbui kata lony manyasani to ahinya ne jogo modak kod kute mag ayaki. Wasono jogo ma samoro koro nonro magi wuok e mbui kendo itiyogo marach, moko osebed kayanyo, moko osekata mana kawo ngimagi nikech nonro magi odhi e mbui kachacha. Kaka un joma nie sekta ni, ma en midhiero mwantiere godo, ang'o maduong' monego tim mar rito ratiro mag oganda to ahinya mago manyo thieth ka okalo kuom mbui kata lony manyasani? Erokamano, nyinga Gloria Ochola, atiyo gi migawo moko mar sirikal miluongo ni Tunaweza Empowerment Organization. Tunaweza Empowerment Organization wakedo ne ratiro mar oganda yor yudo thieth e sama kare, e yo mowinjore kendo e nengo mowinjore. To wasefwenyo ni kama watiyo gi lony manyasani mondo oganda oyud kaka inyalo thiedhgi kendo ginyalo yudo weche kod tudruok maluwore gi chal margi e yo moro amora, obed tuo moro amora, osebedo matek ahinya ka jomoko kochiwore ni mondo gigol wach kuom kaka gi chal margi chalo e tuo moro amora, to jomoko kawo opportunity mana mar tiyo kodgi man mondo duok thirgi gidog piny kata mondo oyanygi kata mondo owuok kuomgi marach kata mo discourage gi mondo kik gidhi mbele gi thieth manyocha giyudo. Koro sani ka wabedo kaka wuono gima watemo timo en ni mondo wapuonj oganda ni en lony maber kendo en lony manyalo kelo thieth machiegni gi ng'ama ni mabor kata ng'ama ok nyalo yudo information kuhusu thieth manicho dwaro cha. To bende wapuonjogi ni koponi ng'ato okalo ni e yo machalo kama kata owuoyo kuomi marach kata gima ni temo wachono okele yo mopogore mane paro ni onyalo kele, to magi e kidienje kata yore minyalo tiyo godo mondo idonje ne ng'ani kata mondo iumri godo to protect godo yourself mondo kik otimni anjao mamoko manyalo miyo ihinyori kata kuom paro kata iweyo yudo thieth mancha ne yudo kokalo kuom mbui. Waseno samoro kaka ng'ato dhi kaka tiego machal koda ma okelo nonro mage kata nadak kod kute mag ayaki kama to bang'e ndalo machuok to ka gigi samoro odhi e mbui kochacha. Un kaka joma tiyo kod jogi fuok ni kanyo miyo kunya kata ji ok nyal rit nonro mag jogi, tang'o muketo marito nonro gi?
Erokamano. Fuok mantiere en ni oganda ok ong'eyo ni sama ng'ato dhi e mbui kachacha, yore mage mowinjo bed ni otiyo godo manyalo bedo ni ume mondo kik nonro mare mochiwo odhi oko kendo ti godo mar hinye. Achiel kuom weche ma ng'ato owinjo bed ni ng'eyo kata kapok ochiwo nonro kuome e yore mag mbui en ni nyaka ong'e ni sama ochiwo information ni en owuon osebedo gi arita machal nade korka ngimane. Be nitiere kaka oserwakore gi weche mowinjo bed ni kopo ni ng'ato otiyo kod nonro mare moketo e mbui to nyalo tiyo godo e yo maber ma ok ohinyore kuom paro kata ok ohinyore moweyo mag dhi kawo thieth kaka nito kawo. Wan bende watemo jiwo oganda niya, sama ng'ato keto wachne mar thieth e mbui, tiende ni en ng'at moseyangore kendo oserwako kata ka in tuo mar ayaki kaka mane wapenjono, oserwako mosewacho ni an kamae kaka koro adwa dak, tadwa jiwo jomamoko bende mondo odag e yo mowinjore. Koro tiyo gi nonro mare moketo e mbui ni mondo ihinye godo, mano tiende ni idhi oko mar chik, kendo sirikal oseketo bende chike marito joma chiwo nonro margi, ok mana mar kute mag ayaki kende, kata mana mar diabetes, kata mana mar tuo mar paro, kata mana mar tuoche mamoko kendo ma ng'ato nyalo chiwo nonro. Sirikal osekelo kaluwore gi Data Protection Act manyocha ne oked 2019 ma bende umo ng'ato ka ng'ato. Nitiere chike mamoko kendo ma bende oseketi ma umo ng'ama yudo information ni, tiende ni ng'ama kawe mar wake ma dak kode kendo nyalo yudo thieth bende, kata ng'at ma chiwo information ni bende. Alafu nitiere bende kaka owinjo bed ni sirikal bende ume mondo kik ji ti kod information mochiwo ni mar hinye kendo thiro thieth manyocha noyudo. Erokamano kuom ler makamano. We atiek kod apisa mochung' ne weche mag kedo kod landruok mag kute mag ayaki e kaunti ma Migori. King'iyo kacha kiyangonwa gi nyingi, thoro maduong' en kaka wanyalo rito nonro mag oganda, to ahinya mago mamanyo thieth ka okalo lony manyasani kata mbui, to ahinya mago modak kod kutego mag ayaki. Chike nitie. Be oganda ong'eyo chikegi? Ka tero wach moro kama ng'ato oketho nyinge e mbui, kata ne samoro an gi tuo machal kadama, gin okenge mage monego kaw? Be oganda ong'e gigie? Erokamano. Nyinga Eliza Owino, an daktari mochung' ne HIV prevention e Migori County. Kaluwore gi weche mag mbui, waduto wang'eyo ni piny odhi digital, and so kata mana health matters wasedhi digital. Chon ne watiyo go tese gi registers gi gik mang'eny mondo wakaw information mag ng'ato, to nikech piny odhi digital, koro watemo sani kata Kenya mangima, ok Migori kende, tiyo gi digital health mondo konywa. Koro kaluwore gi gik madhi e mbui ma samoro dhi ataro mar gima jatuo kata ng'ama nobiro mondo kony, watemo mondo joma tiyo gi digital health, our health records officers, gin joma olony, gin joma obedo trained on issues to do with privacy and confidentiality. Oro gitemo nikech lony margi mondo wach moro amora ma jatuo kelo kata ng'ama odagi kute mag ayaki owachone odong confidential nyaka chieng'. Kata mana gadget mwatiyo godo, computers gi gimoro amora, gitemo ng'iyo onge information mar ng'ato manyalo wuok mondo dhi oko. To jopiny bende wapuonjo kapok wachako interact gi jatuo moro amora, wapuonjo gi mondo wanyisgi mondo gibed thuolo ni information moro amora mobro miyowa en confidential. To po nono no nyalo winjo ka wachne ni owuok, to bende wapuonjo gi kako nyalo luwo ratiro mare kaluwore gi okenge ma sirikal oketo mondo ng'amo golo wachne ni okawne action kaka dwarore. To di mang'eny joge wa opuonji kendo gilony ma wach mar jatuo ok ginyal golo. Erokamano kuom ka wach maler makamano atieko kodi. Erokamano ahinya. Kinyalo winjo mano mokuom jokanyo sekta mar thieth ma bende nyaka sani koro chiwo puonj, to ahinya kaka inyalo rito nonro magi e sama imanyo wechego mag thieth ahinya e mbui. Ka bende pod wan ka mar ng'iyo ni to ang'o giri puonj mag ma bende pod onego dhi ne oganda oko ma ginyalo rito go nonro magi e sama gimanyo thieth, mondo koro kik bed mago ma ka ng'ato golo nonro mare to koro chak duogo machak inye, to ahinya ka okalo yorego mag mbui. Erokamano Juma kuom ler kotenore kod mano, en wach mang'eni pod oganda bro dwaro ng'e mathoth ahinya to kotenore kod kano kendo neno ni nonro ma ng'ato chiwo rit makare ma ji mamoko koyudo kato kotigo marach. Wabro report ang'eni motenore kod mano e weche manyien mabiro ma e kinde mag odhiambo. Komachielo, ute thieth mag ji giwegi kod mag lamo mohayo 700 mane bwo riwruok mar Rufa ochunga yanga chiwo thieth ne jotuo mag SHA nyaka chop dwaro gi magikoni SHA osechungo kuom mahao higa koro.
Etwako jofwambo Martin Ruogni obedogo e boma Nairobi gikoni SHA ni kod gope gi maromo bilion 76 mapok ochul. Bende giywak ni wach mar loro ute thieth owinjo ten migawo mar thieth owe. Kama liekore ni thieth makwalo omenda mar SHA owinjo non kaluwore kod chike matego kuma mar thieth mar SHA. Nyaka sani gidwaro mondo mi gope mag thieth maromo bilion 10.6 manowito ok ochul maonge deko. Ng'anyo ni giyango ni biro dhi nyime nyaka chop winji ywakgi. Announces the suspension of credit facilities to SHA. So this difficult decision follows the expiry of our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. However, we extended the time of suspension over the weekend. But this morning, because there has been no reach out to hospitals in Kenya by the Ministry of Health or the Social Health Authority, SHA has failed to address the issues that we raised 2 weeks ago and issues that we have raised over the last 1 year. And therefore, they have left hospitals in a state of financial paralysis. Kia Agosti mwaka huu, SHA inadaiwa bilioni 43 na hospitali. Huku bilioni zingine 24 zikiwa zimekwama katika uchambuzi. Hospitali sasa zinabeba mzigo wa bilioni 76. Hali isiyoweza kuendelea na inavunja utoaji wa huduma za afya humu nchini. Jatelo ma kanisa moke kaunti ma Garissa kwa jodak makono mondo ojiukwe kinde ma piny Kenya koro chomo yiero maduong' ka giloso kinde yango duchi makwe piny mangima. Jatelo kwa rowere mondo bed motang' kinde ma gitiyo kod mbui mondo kik gikel lwenje mag dhoudi kokale ote ma nyayo tulo. Jatelo bende osemo josiasa moke kaunti kendo nyiso gi mondo giwe tiyo kod weche lo kod maundu magere kelo tulo e kind jodak makono. Naona tukianza vita. Naombeni mkae. Vijana wenzangu, ningependa kuambia kwamba tafadhalini tusitumike sana na wanasiasa kwa sababu masaa ya uchaguzi imekaribia. Na ni sisi kama vijana huwa tunatumika sana ya kugonganisha jamii zingine haswa kwa mambo ya mitandao. So ningewaambia kwamba sisi ni jamii moja. Na sisi kama Wagarissa tunapenda amani sisi sote. So ningewahimiza vijana wenzangu, tafadhalini tusitumike sana na wanasiasa kwa sababu hapo Garissa ikinuka hawa viongozi wanaenda na vijana hao pamoja na familia yao kuingine ambao kuna amani. Tangu uhuru na kabla uhuru bado hatujajasa Garissa kutoka hapa hadi Modika. Hatujajasa ya nini na jinsi gani na fikra gani ya bofu, hiyo fikra bofu ya kupigana juu ya bablo. Wewe hoja hata ukibata bullet 100 ba mimi ile bullet ambayo sahi mimi ninaishi hata wezi fika 100. The problem doesn't end in one day, but at least it needs a way to start a solution. Si unaona watu wanakufa pale. Watu wakikufa wanawachana na shamba, alafu shamba inaishi peke yake. Hakuna mtu kama Sheikh alivyosema hapa Garissa is very fast. Hata tutashi kuwa tunangangana. Ukiona kama Garissa hapa imekataa kukutosha, si unaweza enda Ijara. Ama uende Fafi. Uchukue shamba kubwa huko. Kawuoka nyakwara mogi wadhi weche mag duond bura mar ODM. Jood bura mag ODM obedo kod romo ma jokanyo mage kendo giporo wache kinde ma duond bura no dhialo higni 20 nyaka ne chake pacho ka. Watudane kod Walter Nyambaga mondo mi onyiswane kaka giloso gie kindeni. And after what we've seen for the last 20 years, we've seen that we are celebrating 20 years since the party began. I invite us to reflect on our journey of 20 years since our formation in 2005. We are slightly older than the Constitution of Kenya 2010 that we helped to birth. In 2008, we shaped the National Accord and Reconciliation Act and the Grand Coalition Government. We have made a significant contribution in Kenya's democratization process and economic growth. The question that we ponder today and we have discussed at length is how we as ODM maintain our identity and increase our strength going into 20
27. We are the only party that has fully participated in 4 general elections uninterrupted after its formation in 2005, in 2007, 2013, 2017, and 2022. We have shaped the electoral jurisprudence in presidential elections. Our party has a clean bill of health. In July 2024, the Registrar of Political Parties declared ODM as the only party in the country that operates legally within the requirements of the law and the Constitution. The party that has fulfilled the legal requirements and obligations in the Political Parties Act. Our ODM books are up to date and in good order. We have been given unqualified audits ever since we started being audited, and that is credit to our very, very strong secretariat. I see the ED here and our finance director, Mr. Kawino. We have elected members across 6 of the 8 former provinces in Kenya, in Western, in Coast, in Nyanza, Rift Valley, Northeastern, and Nairobi. ODM has 15 elected governors. The ODM party has a strong youth league and women league, as well as this disability league, and has become we were the first political party to actually form our political league. We celebrate 20 years of resilience, growth, and political stability. 20 years of good leadership that has nurtured young politicians into political heavyweights and built a strong political institution that continues to grow by the day. One of the things we'll be launching during the youth event is the Raila Odinga Academy of Leadership. We will be launching the Raila Odinga Academy of Leadership so that we just don't speak of having gone through that academy, but we have a real academy that will bring forth even more leaders. And that is one of the things that Baba will be launching during our youth event in Mombasa. On institutionalization, ODM became the first political party in Kenya to own land that houses our headquarters. This followed acquisition of our land in Lavington in 2019, where our current headquarters are situated. We thank our party leader, Baba Raila Amolo Odinga, for your visionary leadership of the ODM party. It is not easy, and it has been mentioned by various speakers. Baba has steered the ODM party to great heights in the last 20 years, and we commit to continue to push as a parliamentary group and as a party to continue to remain strong. As we prepare for the upcoming by-elections and later for the 2027 election, we need to reflect on what has been in our past. We must look at the past to inform the future. This analysis is important as we draw the PG membership from elections. If you look at how we have grown as a party. Mano en romo mar jod bura mag ODM. Gibedo kodo mag jokanyo magi kendo ODM poro wach nikech ODM chano mar biro hingo higni 20 chakre ni chuge pacho ka nyasi biro bage e county ma Mombasa. Boma ma Mombasa kendo gintiere kod romo. Walter Nyambaga bolos no report machal kamano. Ogai maduon bura mar ODM Raila Amolo Odinga ni biro twak iboydo kukuto kod fwambo mare wecho manyien mabiro. Ka owuok kanyo wadhi Kajiado, jo Kenya kwa mondo onyakwe kinde ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' mar higa mag 2027. Jotelo mopogore opogore wacho ni ting' mar oganda duto nyayo kwe kaka en okang' mar geng'o maundu kendo jiwo kanyakla mar oganda jo Kenya duto. Rowero kwa mondo bende ondikre kaka joluto ombulu mondo okonygi e chenro mar timo yiero makare kendo yiero jotelo mag dwaro ka jotelo mag siasa maketo piny owacho tesre bende wacho ni okang' makare magolo jotelo ma jopiny ok dwa en kokalo e yiero to kokalo e maundu. Jotelo mamoko bende medo ni jodak ma Kajiado bed machiegni kod weche yiero ma piny Kenya mangima kar bedo mana joneno Otema kamagino chwale kinde nyasi malamo ne kanisa Martin Revival e boma ma Kajiado. Amani ni jambo lingine muhimu sana. Kama hakuna amani, hakuna hata uwezi toka kwa nyumba yako, uwezi fanya chochote. So ndio tuliona kwamba tueleze dunia ya kwamba tunahitaji amani. Hata zile mavita ziko Gaza, tulieleza kwamba tutume message, we need ceasefire. We need non-violence action katika duniani, hata hapa Kenya. Sio Gaza tu peke yake. So amani, amani, amani. It's very important to have internal peace. Try very much to have peace within yourself and also peace without. Because if you are conflicted, you take conflict to another level or to the next person. So we are calling for the youth, our youths across the world actually. We
are asking that by the help of God, let's try to do things in mediation. Amani ni kitu ya maana katika ulimwengu, hasa hata pia katika Kajiado County. Tumeshuhudia uwepo wa amani katika kaunti ya Kajiado kwa muda mrefu, na bado tunasema kama wana Kajiado tunapenda sana kuhimiza watu wote wadumishe amani katika kaunti ya Kajiado. Kauke kaunti ma Kajiado jogo matimo la kanisa marafiki tutie karichung bura makandui oyoro echiwo remo biro konyo doko chien nok maremo kunde thieth county ma Bungoma. Kane oloso jadolo mar kanisa no Wycliffe Waliaula wacho ni giwinjore golo remo bang' dweche 4 maneno gichiwo kony jotuo manyalo dwaro remo e county no. Moko kuom joma ne nie riwruogno lero ber ma chiwo remo ka giwacho ni en tim makare ne jogo ma nyalo dwaro remo, bende gikwayo jodak mamoko mondo chiwre ne chenro makamano. Jatelo PC ma choko remo Cosmas Mulongo wacho ni county dwaro remo pint 1,000 dwe ka dwe mar kedo kod dwaro ma jotuo e kinde thieth. 3 months ago, we did the same practice. We partner with the Bungoma Referral Hospital, where as we finish the exercise, it is handed over. Hii ni mara ya tatu kama kanisa tukijumuika pamoja tukitoa damu. Baada ya mmoja wetu kuwa na shida ya damu akiwa mgonjwa, madaktari walikuja wakatuelezea, tukasemezana na tukakubaliana kwamba at least baada ya kila miezi 3 kama washiriki tunatoa damu, na tunajua damu ni uhai. Kuna watu wanahitaji damu, especially mimi mwenye niko na damu mingi. Alafu pia kutoa damu pia inakusaidia kiafya. Na katika takwimu kwa mwezi tunahitaji takriban pints 1,400 kila mwezi, lakini mara mingi kwa mwezi huwa tunapata kama kiwango cha 650 hadi 700. Inamaanisha tuna upungufu wa damu, na ndio maana nachukua hii fursa kuwaomba wananchi wote, ukiwa zaidi ya miaka 18, uko juu ya kilo 50 na uko na afya, tunawahimiza kwamba muwe wale ambao tunatoa damu kusaidia. Ekoromogi fabro kao yoyo wa mokwongo e chino mar migago kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth ma waikoni. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia jologore ngeje lunga ni sandi nango nyako chia mimi giere kondo jalo sigo kachandi gimo nyako chia utemo kadano. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Kaponi ano kabiyudo parinit kawuone e odni, to eno biro yeni ang'a? Parinit, wachna en ang'o momiyo biro kae sani? Ang'o marach? Gimoro amora rach, Rajiv oyudo accident. Ang'o? Oyudo accident? Kawuono ni initimo richo maduong' nikech ne miwa Parinit owuok e odni. Kawuono ni inikalo kiew. Ere kaka Sanju biro timre gi wach mar Niti? To kendo ere kaka Rajiv biro timre gi wach mar Pari? Ana biro timo ang'o? Nyasacha, ma en tugo mane matugoni? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machigni nyakoromonga juange chenro mar Goma Owake.
Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae wake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu ticha dek na kwa mwaka juang. Akelo ni maana yani ngeni bakagiwa sani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, tunajua tu Friday tutafanya namna hii. Kwa mwaka juang Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Piny owacho ma pacho ka geto gero kaluoko mula e kaunti ma Kakamega. Maneno ni lengo mar mula omedore kapok ousgi. Paro ni ochiw kod jagoro mag mwandu mag bulo Manohari Kimtai mokwayo jokuny mwandu mondo nene giluwo chike mogol kod nema ma kunyo mwandu go gino biro kelo medruok e ler mar alwora. Jagoro no olero weche gi limbe mare gwenge ma Ojami kar chung' bura ma Teso South, kaunti ma Busia, kama itime nonro mag mula. Like gold, for example, we are building a refinery here in Kakamega. So we are now going to refine our own gold. No gold will go outside Kenya without being refined. So we are going to create more employment. We are going to do a lot of value addition in our gold. So it is about compliance, and especially those who are mining. We've said declare what you have. For additional miners, the cabinet decriminalized additional mining. So if whatever little you get, come forth, declare what you have, and pay the royalties, and you export or you process your gold to the next level. Tunaelewa kwamba haya maneno hayako tu hapa peke yake. Tuna story ile ya Bumutiru in Butula na area zingine. Kwa hivyo hii ni kama mwanzo wa kutusaidia vile tutafanya hapa, tuende kule pia, na mahali popote kuna uwezekano wa kupatikana madini tuweze kuhakikisha kwamba tunashirikiana kufanya hiyo kazi kisheria. Pia tumesema kwamba wakati hii kampuni inafanya hapa mainstream drilling, kuna wale wachimbaji wadogo wadogo, na kuna sheria inasema kwamba pia washughulikiwe, waachiwe area yao na wakuwe licensed na county government. Kwa hivyo hiyo pia tumeelewana. Wadhi kaunti ma Siaya piny owacho singo ni gedo marulalo madhogoe matudo Usenge kod Loka magota Gulu biro rumo dwe mar Ang'wen higa manyien mana kaka ne osechan e bero weche mag wuoth kod ohala e kind jodak ma Loka ariyogo. E sach limbe marango chenro mag dongruok mitayo kod piny owacho mamalo motelo kod commission e kaunti ma Siaya Robert Ngetich ne ginyiso geno margi ni gedono biro rumo e budget mane oketne, kendo en gino mabiro kelo fuong'ruok e jodak maluora maimbo kojiwo contractor matayo gedono mondo miyo chwal gedono mapiyo. Kinde ne gisingo arita makare kinde ma gedono dhi nyime e dhogoe. Our role here is to find out from the contractor and the engineer where there could be any challenges or any bottlenecks that they may be encountering while they're implementing this project. This is the team that is going to unblock those challenges to see that this project is delivered on time. We are also here to support also the contractor on any security challenges to secure the site so that they have a smooth implementation. Jakom mar kambi mar All Media Services kod kambi mar okumba mar Direct Line Laktar SK Macharia oyiero apisas manyien mabiro tayo chenro ma kambi mar Direct Line. Kolos to kawo telo mar kambi no e apisi mar gimaduong' mar Anniversary Towers. Laktar SK Macharia oyango Wilson Wambugu kaka jalup jatend tije maduong'. Stella Kinoti tayo weche mag omenda. Elizabeth Kuria biro konyo Kinoti kaka jalup ne, seche ma James Mari biro telo e kidieny mar lony gi teknolojia. Ochungo e tich mane jatend tije maduong' Sami Kanyi kendo yango ni lokruok motim chako tich achiel kachiel.
Jogo ma ni kod ng'ol koro dwaro mondo piny owacho chun kembe ni nyaka ketie tim pen chik ma juono ni ji mane gi ng'ol bende ondike lemo mag tich. Kopogore kod ma, bende mokum jopuonje mag skunde ma puonjo jopuonjre mane gi ng'ol ywak ni chik mar somo oketie tim ahinya to wi kaka ichwalo omenda mag somo. Judith Omondi lero matut. Nyairie cha Special School, achiel kuom skunde mag piny owacho mayudore e kaunti ma Nyamira, skunde makinde mathoth paro ok bi ka bende yudo somo kendo ikedo ne ratichgi mana kaka ikedo ne skunde mamoko mag piny owacho. Gedo gi oko nenore maler kendo kata mana gi iye kombe bet nenore ni nitie rang'iny maber ka ipimo kod skunde mamoko mag piny owacho. Kata kamano nitie ma opondo ma ok ding'e mana ka opimni. Japuonj maduong' mar skundni nenore japuonj man kod ler kod geno mar telo ne jopuonjre ma hao 200 manie kar tiegruok ni. Kata kamano omenda mar somo pod en chandruok magikale ahinya to kaluwore ni thoth jopuonjre gi donjo e skul ka hikgi ng'eny kendo kalo lai mar jopuonjre ma owinjo yud sir mar somo kowuok kuom piny owacho. The capitation sometimes delays. And you know these learners, once you have opened school, they must report in large numbers. Reason, they know that at school is where they get food. We have learners who are aged, but in the name is they capture learners to a specific age, which makes it difficult to capture these learners who are aged. Nyaka ne telo mar Kenya Kwanza donji e telo, jopuonj ma osendiki hawa 100,000. Kata kamano, ler pod ok owuokie e kwan mar jopuonje ma itero e skunde mag piny owacho man kod jopuonjre man gi ng'ol ma opogore opogore. Like 7 teachers in a school which is having 131 learners. These learners, like the autism class, we are supposed to have a teacher one-on-one with a learner. But apparently we only have one teacher in autism class. They need equipment. Nikech ing'eni nyithindo gi mondo mi wach ni segero ni school, that is not enough. Gidwaro assistive devices manyalo konyo gi, maybe gik moko kaka wheelchairs, gidwaro brails, gidwaro so many things. E pend chik manyien mar jogo man kod ng'ol ma jatend piny William Ruto nyicha ochuo wiye ko kedo mar 5 higani, nitie dwaro mondo mi kambi ka kambi mamiyo ji tije owinjo mi ji man kod ng'ol thuolo mar 5%. Bende oyango ni onge jal man gi ng'ol ma owinjo tuon somo e rang'iny moro amora. Pend chikno bende olero malong'o kaka owinjo ber gedo e yore duto mondo mi jogi oyud tich mayot. Thoth chike mag ywak ni pok oketie tim nyaka kawuono. Kae makoro nego bed ni wateme matek mondo mi nyithindo gi kwaseng'e ni sirkal osetimo manyalo to ensure ni nitiere inclusivity mag nyithindwa gi, to koro bed a responsibility mar a caregiver, obed janyuol, obed guardian, mondo mi wane ni nyithindwa gi duto te watero gi enroll gi e schools ma relevant gi their unique needs. Ka koro bende gidwaro mondo mi piny owacho orid chike ahinya to mar neno ni 5% mar ji ma indiko gin ji man kod ng'ol ma opogore opogore. Kambi ka kambi onego ndik percentage 5 kuom 100 mar walemavu samora mora ma gindiko. Shida ma yande wan go ni ji matin manosomo. To sani indi yudo ka walemavu go be sani koro satemo somo. Dwarre ni mondo sirkal otem matek mondo neni kembe ka kembe timo enforcement. Chike gi ne osechuo wiye kogno kendo koro duol ma ochung' ne kedo ne ratiro mag ji man gi ng'ol loso kaka ibiro lugi kata ketgi e tim. Judith Omondi, Ramogi TV. Oganda mowuok e kaunti ma Marsabit nochokore manyiso kitgi gi timbegi e kinde nyasi mar Nagayo. Nyasi no manokelo kanyakla jodong gweng', rawere kod jotelo mopogore opogore nodhial kod jotend piny owacho kama kuom gine gin jatend migawo mar East Africa Community Beatrice Askul, jatend Assols kod Regional Development Kelo Harsame kod gavana ma Marsabit Ali Mohamed. Tunasema karibuni sana. Okay.
Kodong mandala beach sani kondala ngwen to duon bura mar ODM timo welo mare moteno yiero madunde kar chung'o bura ma Ugunja kod Makasi Paul jochung' koro kwayo duol matayo yore duon bura mondo obi otim ratiro eyo manthuolo kendo moriere weche mag timo welo. Walter Nyambaga miyo mathoth. E kar chung'o bura Makasi Paul maromo jochung' abich koro biro pimore ngufu e manyo tiko mar ODM tich abich manyien e chenro mar welo mochan bagi tarik 24 juma manyien. E kata kamano jochung' ni kod ywak ne duol matayo yiero mar ODM. To onge kuo mora mora mar kura mar ODM madhi timore this time in this nomination. Wadwa make sure ni wachiero chama mobedo chama ma ka ng'ato nitiere gi gombe chama tiyiere gi jopiny to tiyo ne jopiny. Ni nitiere jotend party officials Makasi Paul to gi mar county to gi mar national mowuok oko mondo interfere gi nomination mar ODM. Jopiny Makasi Paul mabiro bedo jotheke welo makamano dwaro ni mondo otime kod kwe chenrono magesiemo joma nyalo donjore kode kendo rocho chenrono. Baka ODM nyakwongo kendwa kaka wanjo ODM. Guidelines moko godo mbulu nyaka wane mwafoj kendwa kaka jo ODM. So weche moko mandeno katemo liekore ni list mono chako ringo mag polling officers and the POs gin weche ma want to first of all wadana kwed gi okang' mamalo. To e kar chung'o bura ma Ugunja jochung' bende ni kod ote margi ne ODM. Miwa thuolo mondo jo ODM oyier ng'ano ma gihero gadiera. Bende wakwayo jopiny ma Ugunja ni kwadhi e yiero to wayier maber kendo wayier kwang'e ng'ama wayiero kik wayier ng'ano mana mawachnwa ni ng'ani oromo. Kalore kod ywak ma osebede kendo duond bura mar ODM temo kimedo tesende ariyo mag luto ombulu. Joluto ombulu koro koni gidhi tiyo kod thuolono mar yiero jatelo mondo opong' negi kom Ugunja mosebedo ka nenono kuom thuolo malach. Ma ambira karwa ka wabrodhi kamiluongo na ambira Chiefs Camp. Ugunja dwaro jalno manyalo deal gi jo Ugunja e yo makare mapache leo. Wan wahero mondo joma neutral kendo joma ok okawo komora mora emochung' ni yiero ni. Ne wach ni wadhi yudo duoko ni e kinde makare kapok otim by election. Kwang'iyo to nego ben by Wednesday waseneno list ni kendo wadhi ng'iyo to joma gimoket mondo chung' ni yiero. Jochung' mobano bad sati ne otiko mar ODM Kasipul oting'o Jojo Tieno mabendo ng'ire kod nying mar Jombuta, Newton Ogada, Okidi Majiwa, Ottoman Adel gi Boyd Were. To Ugunja listi oywayo Midusa Fredo Wino, Joseph Alur gi Moses Omondi mabiro mako amen mar manyo tiko tarik 26 juma manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Akoro mogi tokido report motelo kod jochung' Kasipul kaachiel kod Ugunja obedo kawo yueyo mar ariyo kikidhi mabor kod duogo wantiere kod weche mag tuke. Turquoise waters whisper calm, coral reefs sparkle in the sun, and every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,000